Matin. In be ang'e ni in jadolo. Dipo ni kanisa nobedo marach to sirikal odonjore kode koso bedo nang'o jadolo? Nyiswa ni to wagik kanye, wagik kama wantie ni nade? Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie ni Ruoth opaki, Bwana Yesu asifiwe. Geno ni untie kendo Nyasaye oriteu, otayou kata otek kata oyot to un gi teko mar Ruoth. Ahero mar nyisou ni koko manie kind sirkal gi jokanisa ok en gima nyien. En gima an awuon kadongo kata kane an e university to naneno ka samoro ka weche richo to sirkal kanisa biro go koko malach matek to sirkal bende duogo chien. Samoro sirkal be go koko makono oh, un puonjuru mana ji e kanisa to kama dwaro siasa owuog obi ochung' obi warom e pap. Koro en gima wa en kaka culture marwa e Kenya ka. Nitie seche ma kanisa bedo kaka a check and a balance. Samoro ma weche tek to koro kanisa ne ema nyalo bedo motegno. Diere moro higni machon during KANU regime, single party, sirikal ne oppressive kendo ne tek kendo ne rach ma joma thuon diere no ne Law Society of Kenya kende wakinde gi jo kanisa ema ne nyalo loso. Diere ne mane iyude Archbishop Okoth giri ka loso, Ndingi Mwana Nzeki, Henry Okolo, Muge, diere ne ma kae to Muge bende notho e circumstances mogen. So weche gi ok gin gik manyien. Omiyo samoro ka giyware koni gi koni, mano kitwa kaka Kenya, mano e kaka be wasegero Kenya, be emomiyo Kenya ochopo kama ochope. Manyien ahinya maneno ka bende buoga en en tie kaneno ka kanisa duoko sadaka. Okel sadaka to giyiero ni ma sadaka jaricho, ma sadaka japolo, ma sadaka ng'ama ber, ma sadaka ng'ama rach, ma sadaka machalo nade. Koro iluongo ni holier than thou art. Ma maneno manyien ema kon ai. To chalo nade nikech Yesu Kristo nodhi e ot moro odgi Lazaro iluongo ni Bethany. Mama moro mochot masegege ema nogolo mo mool kuome. Mo mang'we ng'ar ma beche tek. Juda manondhoge nokoni ketho mo ma beche tek de wauso wakonyogo jomodhier. Yesu nodwoke ni jomodhier ubiro bedo go ka. Mae omol e wiya nikech wach mar anointing mara ma burial. Omiyo sani kwachopo nodwa cheko sadaka koni, ng'ama ogolo sadaka koni, ng'ama ogolo sadaka. Wan gi sadaka mang'eny mag lokri koni. Ma kicheko nyako in igolo mari kanye, wuoyi in igolo mari kanye, ochieng' in mari nyoa kanye. To aparo ni okinyi nyaka odhiambo kanisa biro bedo mana kacheko ni sadaka oa kanye. Mae mobiro manyien, lakini kwero sirikal kama sirikal dhiye marach, kata kama iparo ni dhiye marach, ok sirikal bende wacho ni ooyo, un bende uriambo. Mano to en history wa kendo waseloso go pinyni mwachopo kama wachope. Ambrose nwaneno yiero